timo engage in that corruption on such things. Yeah. Penjo machielo mane akuko penjo ne ang'o momiyo uketo mana bumps kata rangu ng'we idititi mana kasche moka paya makamano senego jogweng makamano dak ket gi e kinde ma igero ndara mar mondo mi koro yang ni seche moko ng'ato koseringo kilometers mathoth to ka onego be ni kete ndara kata seche moko yang ni seche moko nitiere chiro moro kanyo mondo gari kik bi speedy to kete bumps moro kanyo mondo kik wane masiche mo kinde mathoth waneno gi. That is a very good question, Mr. Kuko penjo. Adieri momiyo sani koro watimo gimluongo ni design audits. Ichako tim audits at the design stage, then during construction, then post-construction. Adieri, Chon, to nyaka wayiere ni Chon, yore ne gero ne geche, nok ger ne ji. King'iyo wang'a yore machon. But sani, to koro mano change. Kata design manuals mag gero yore oselokore. So, Mr. Kuku, en adieri nitiere yore manoger, to noko ket bumps kuonde mano ujuro ketie. Adieri koro sani audit so reveal kende timogi post. Mano wabedo post construction samoro kaluwore gi gik mosetimore, but gimanyalo wacho ni okente sani to koro itimo audit before construction ma iketo measures go chon in place. Adieri en gimong'ere ni kuonde ma highly populated kaka market places, even the speed allowed should be 30, although pod watiyo gi 50. The speed allowed is low. Mano gima any driver modhi driving school ong'eyo ni any highly populated areas machalo near school, near hospitals, marketplaces, mago the speed must be low, about at most 50. Ma beyond that and makosa. Koro mago gin gik miketo in place, and again we are moving from that what we call from what we call that reactionary behavior. Ninya karit masira timre kore ketimo gimoro. We are moving from that mondo mi wakao measures kapok masira otimore, proactive, not only reactionary. Yeah.